Tuke en ni jambetri mar Kenya e piny Tanzania Isaac Njenga ogonyo ayanga johera mag piem mag geche ma Tanzania mabiro e pacho kaendi e neno piem mar World Rally Championship machakore ayanga kiny e piny mar Naivasha. Maendi en kokalo e tudruok gi Kenya Tourism Board mageto lando Kenya kaka piny mowinjore gi limbe. Johera mag piem mar geche moko bende nosewuok Uganda gi Rwanda kabiro Naivasha motelo ne tukego eko. Owacho ni Kenya nyalo tiyo gi yudhe e ywayo jolimbego kendo kochiwo ranyisi mar Safari Rally. Joriembo mathoth manigi huma e piem mag Safari Rally osendikore kendo oikore mar piem e piem machakore kiny. Leo hii tumekusanyika hapa katika ubalozi wa Kenya Dar es Salaam ili kuwaaga ndugu zetu ambao wanakuwa wakisafiri kwenda Kenya kwa ajili ya kushuhudia mashindano ya World Rally Championship ambayo yatafanyika nchini Kenya, Naivasha. Na hashtag yetu ama kauli mbiu yetu ni kwamba tembelea jirani. Manake sisi na Tanzania ni ndugu na pia ni jirani na pia ni mashemeji. Kwa hivyo tungependa watembelee Kenya na watembelee jirani. Wakati huu when we flag off a team of Tanzanians and Kenyans also in the diaspora who are visiting Kenya for WRC 2025. Like you've heard, we have been promoting this event through even the radio. And we had a winner who has just spoken before me. And we are very happy and excited to see him go and witness this great event. Thank you. Thank you very, very much, Balozi.